mamoko e dhialo odiechieng tuo mar sickle cell, kama joma nigi tuono ne oywago nok mar yedhe ma gitiyo godo e ute thieth mag piny owacho manie kauntino. Ripota marwa e kaunti ma Homa Bay, Ali Abich, ne oyuoro nyasino kendo ikone ripodni. Tarik 19 dwe mar auchiel higa ka higa, piny ngima dhialo odiechieng' mar tuo mar sickle cell, ma en tuo mamako nyiriri mag remo, ka jotuo mag sickle cell e kaunti ma Homa Bay mane oyuoro nyasino mane obagi e kar dak ma Shauri Yako e boma ma Homa Bay ne otiyo gi thuolo ma kamano mar yango pek ma gikale kaluwore kod tuono. Ma en achiel kuom jotuo mag sickle cell mane walosogo kendo osedagi tuoni kuom higni 31 sani, ka olero ni ok osebedo ne mayot kata matin. Safar ni ok safar mayot, en safar ma ji mang'eny paro ni ibro tho. Like anytime ibedo matuo, irito ni dhi tho sadi. Otek nikech onge ng'ama yie mondo obed machiegni kodi kopogre gi jonyuolni, nikech on a bit expensive, en expensive anytime idhi hospital, e dwe inya dhi hospital kata didek. Yudo yedhe mag gayo tuone ok osebedo mayot ne jotuo mag sickle cell e ute thieth mag piny owacho e kaunti ni, kendo ma osemiyo gibedo kod pek e chenro mag thieth. Gidwa ni mondo sirikand kaunti oket okenge mowinjore mar tieko nok mag yedhe ma gitiyogo e ute thieth mag piny owacho. Wanyalo kwayo sirikal ma Homa Bay ok ne kaka konyowa gi yedhe, nikech kaka gisani yedhe omednwa bei yedhe mwatiyogo gie, to yudruok be ok giyudre, gionge osiptende, gitin kabisa. To ka ubiro to stock rumo within 4 days, stock imeisha, to gitin kabisa, bei bo med malo. Ma opogore kod jotuo mag sickle cell, bende jogo marito jotuo ma kamago ywago midhiero mag neno kaluwore kod nok mag yedhe kod chiemo malong'o, kendo ma osenyogi mathoth. Chiemo nitie ma gicham, nitie ma gicham. Koro weche osebedo ka thaga, lakini akala adhiya nikech kuom teko Nyasaye. Nyiso sirikal ni ka giyie to ging'ane jo sickle cell, joma nigi tuo mar sickle cell, mondo gimi support, gimi kony, giyud yedhe, giyud balance diet, kech nong'iswa ni onego nyathi yud balance diet, maka balance diet no onge to ok nyadhi maber e ngimane. Kinde nyasi mar dhialo odiechieng' tuo mar sickle cell, migawo mar thieth e kaunti ma Homa Bay ka omakore gi riwruok mar MSF wacho ni giseketo chenro mowinjore neno ni yedhe go obedo osiptende te mantie e kaunti ni mondo jotuo ma kamago yud konyruok. Chon higni 2 mokalo yedhe gi ne yudre mana Homa Bay County Referral Hospital, to sani waseketo chenro ma yedhe gi yudre sub counties te. Koro kidhi e sub county ka sub county sani wan gi clinic mar sickle cell. Wasebedo gi gima waluongo ni policy shift, momiyo koro yedhe gi bro bedo ni yot yudogi. We have been working on non-communicable diseases as MSF the last 6 years of the 27 years that we have been in Homa Bay, working hand in hand with the Ministry of Health to provide screening services, treatment, but also comprehensive care to the patients who are in crisis, mainly in the hospital. Nok mag yedhe kachiel kod chiemo makare pek ma jotuo mag sickle cell e kaunti ma Homa Bay kandi neno ka odiechieng' ma kawuono mane dhialo odiechieng' mar tuo mar sickle cell, gikwayo sirikand kaunti mondo ne ni yedhe bedo moromo osiptende mondo giyud kaka ginyalo konyore. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.